kimanyo katiba ni. E nonro mar katiba en katiba 2010. Wanyalo wacho ni e Afrika ka e wan gi katiba maber maloyo kuonde moko. Lakini bende wanyalo lero ne jopiny ni katiba no nyalo bedo maber maloyo kanyo. To bende nyaka obed ni walero ne jopiny ni katiba mar 2010 osebedo ka chando josiasa manie gine ma Kenya kae. Kendo adwa najiw kuma Odenyo owacho ni jok ma oyudo katiba manyien to paro to pod otimo nade? Odong' Paro machon. Paro pod en machon. Mago jok monego bed ni yudo telo e Kenya kae. Nikech ka katiba owacho kama to gin gidwaro gitimo ang'ono mopogore. Koro nyaka wang'e ni katiba ni bende nitie jok mago lweny, josiasa moko ariyo adek moko madwaro nolok chike. Koro gimomiyo onego bed ni wapenjo ni jok madwaro nolok chike ni iloko chik ni loko makonyo jo Kenya kose iloko negi. Mano e kuma wadwaro wacho nikech sa asaya mineno ka josiasa moko ariyo dwa loko chik to idwa lok chik ni jo Kenya mowacho kose gin josiasa ariyo moko adek madwaro nikech gima chando jo siasa mantie Kenya kae en ni sama gidhi e yiero to giriwore jok mowuok kuonde kamoro to gidwa ni gipog olemo. Koro iyudo ni ei katiba mantie ni ok oyie mano. Emomiyo ineno kata ka ker Ruto wadondore go ahinya nikech kata Mudavadi timo ang'o e sirikal sani iluongo ni prime secretary en en otiyo oket kanyo katiba mare. Koro aneno ka nitie jok motelo ne Kenya kae ma gin ok gidwar ni katiba no mondo otim nade odhi mbele. Okay. Katiba no wacho weche mang'eny kanyo ma pok aneno ka wawacho wach mar housing pok aneno kotim. Wach mar education pod ineno ka ker mar Kenya ka pod wacho ni education pod nyaka to oket education man michulo pesa. To katiba wacho ni education onego bed ni bedo mar nono kendo bedo mar kinda ma ng'ato ka ng'ato nyaka yudi. Okay. Iyudo ni katiba wa ma Kenya ka aparo ni jo Kenya omak motegno. Kik mondo giyie mondo olok katiba e tok chik Okay. mar ji ariyo mok adek. Gima awinjo ka owuoye ka modwa makore uduto te en ni wach mar timo lokruok kalunde ne katiba ni nitiere kama kokoro chope tinyalo ridne nuts moko kata inyalo gony moko titweyo manyien kaluwore kod kaka ji osepimo ni to tiyo nade. Odeny king'iye, Buka owacho wach